Ago erokamano ne Yesu jawar kuom ng'wono momiya mondo ayudra tinende ka. Walamo kweni, erani, lochni, nyaloni, duong'ni, tekoni osiko chwere manyaka chieng'. Eri kelaka kendo nyadichiel Baba, imi nyingi oyud duong'. Lochni kod erani bende mondo siki. Nyasaye mantie. Tim maber ne wach madwa wacho ni akia in me in kod wach. An mana giri an tung'. Nyasaye wuo kod jogi migi winjo malach. Erokamano kuom timo honni e nying Yesu ja-Nazareth. Amen. Chunya odendo Nyasachwa momiyo ayudora ka kendo. Ka ok aketho kinde nikech ka watiyo kod sa to yiena mondo asom. Adwana som muma. Ariyo kama to walemo. Achako kod Johana 19 matindo 30 wacho ni kane Yesu osenyodhe nowacho ni tija duto koro orumo. Eka noluongo wiye moweyo chunye owuok mi otho. Amina. Johana 14 matindo 14. Gadek wacho niya, kendo gimoro amora mukwayo e nyinga natim mondo Wuora oyud duong' kuom wuowi. Adier gimoro amora mano 14. Adier gimoro amora mukwayo e nyinga natim. Kuru walem. Wago erokamano Ruoth ne mumbe mimiyowa kod teko moro maler. Glory, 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 glory. Duong' pak. Erokamano nikech iber. Teko ni mondo tawala e nying Yesu ja-Nazareth. Hallelujah. Glory. Isewinjore jateko. Muma masomo mokwongo wacho ni Yesu kanie msalaba gure. Chone gut kudho konye duk. Remo rome dendo yiech. To miye sponge mondo nyodhi. Ndiko wacho. Kane Yesu osenyodho nowacho ni tija koro rumo. Eka noluongo wiye piny moweyo chunye owuok mi otho. Nitiere gimoro manyalo sando ng'ato. Kendo nitiere gimoro manyalo chuno ng'ato mondo tim gima ne kodwa notim. Nitiere gimoro manyalo chwero pi wang' ng'ato. Nitiere gimoro manyalo miyo ng'ato kawuotho to wuoyo kende maum. Nitiere gimoro matamo ng'ato koketo chiemo piny to kuchiem. Gicho osebiro to chunyo kibore. Amor ka anka. Ne kato bed matek mapek moridore motwere. Wan kod ng'ata achiel kende ma ka chunye chot to wacho kapok ochot to tamo ka neno. Muma wacho ne kano omiye gino motieko nyodho to wacho wach man kod teko kabisa. Loko machon wacho ni duto orumo. Loko manyien wacho ni tija koro rumo. Tiende ni Yesu nobiro mondo tich moro. Makadi nowe chope msalaba to tijno ok dino rumo. Wacho ni tich na koro rumo. Duto te orumo. Muma mar Jo-Kolosai wacho ni msalaba kanyo ema Kristo nomaye joloch kod joteko te mane gin go. Eka nosembo gi elela ratiro komiyo gi wich kuot mondo ji oregi. Kawuono Yesu tieko.
Kendo obedi chunje mamiyo chuo moko lae kitanda ka guno rumo ok chakre. Obedi gimoro mamiyo dhako moro komako ich to lwar. Ini dwara ducha deko selwar, areyo selwar, ang'weno selwar. Kidhi ka doktor ni be ich onge. Ka wuono rumo. Kech Yesu wacho ni msalaba kanyo ema no mai joloch. Loch modele uka wuono Yesu Kristo mayogi joloch go sani. Ok kiny. Teko matiyo kuomi ma ok we gik mabeyo timreni. Yesu kao sani. Wich ka gima gimoro timore. Wich ka gimi pudho gik mane imo semi ok nyal nyuol. Wich ka gimi golo tuo manie kori mamiyo kori thong. Golo kego go sani. Nikech Yesu wacho ni teko te. Osemiye. No mayo joloch kod teko mane gin go. Wich ka gima pressure. Momiyo ngi tuo wang'. Pressure. Momiyo dendi rami. Ne ondeke. Yesu lando hali hatari ya msalaba ka chunye dhi chot. Wacho norumo duto. Glory be. Jawar sa oromo ruodho otieko sani. An notieko na. Ka jochiendo dagni ok anyuol notieko. Awacho gima an go gadiera. Ok abandika be ok ahoyi. Ibi no timona. Mamako iche yor ono. Otieko te orumo. Ruoth dwa tieko ni sani. Awacho gima an go gadiera nikech ka Yesu wacho ni msalaba no mayo joloch kod joteko te an no mayo nagi ka gitera e piny jomotho. Ruodho no chiera. Aduga ngima. Tie gima wacho ni nitie teko kuom nying Yesu Kristo ma Nazareth. Teko no ochomgo gimoro man kuomi. Glory be Ribisinta. To ma teko mar Yesu no ema miyo jochiende go riti gigonduru magi ful kuma gi ae gigi mane gibiro mondo gitim to ka teko seloyo gi to gikawo gige gi to giwacho na atieko ar oriti. Chieng' mane piny Obama Nairobi ka luoka ka dhako moro wiye wilore en dhako mowar maleme kanisa moko bi wachoni kendo jatelo kuro to kaloko Kiswahili to piny ochami. Makata no se loko na kayalo to kadhi to chako wuoyo gi chunje konena to gima notimo cho weyo chako nyiero yani chunje ka wuonda kone ingia kwa nyumba ondonje ot bel piny onge kamiwo kedhi bedi anako dang no ting policy ting uru bago timre na sit down ado wuoyo kodi ubet piny. To wachako nono tiende wach. Tang wacho yudore kama jachien nitie. Yesu wacho tija koro rumo. Otieko Duto. Tiende ni kapod moro nitie masandi to kawuono luongi. Yesu wacho Otieko Duto. Msalaba Kalvari. Ok nochako yud kendo. Nwabiro tieko gimoro msalaba Yesu no tieko cho. Niriti to kne yodi. Koro wacho donjo matek maratego biro gi teko mang'eny. Amor gi Yesu no. Jal ma kodonjo gi teko mang'eny to gimoro amora wuore. Gimoro amora ipudho. Piny ruodho teilo kataro. Ka Yesu donjo maber, donjo dala gi Lazaro, mano tow mokuok, piny ruodho ne modong', Lazaro duogo ka ngima. Kawuono kuom nying musiko, nying moloyo nying duto, mama mawuoyo Johana, ni gimoro amora mokwayo e nying Yesu Kristo, Yesu dhi timo mondo nying Nyasaye duong' kuom wuowi. Adier gimoro amora mokwayo natim.
Soromo mondi kwa gimidwaro oko kuom Nereah no okuom bisobi okuom padrini no okuom pastor awacho ne okuom reverend okuom arch okuom jayandi Yesu wacho ni gimoro amora mokwaye nyinga natim nitiere nyinge mikwaye gimoro en nyinga achiel kende ok riw gimoro nyingno be mowacho ni onge ng'ama dhi ka Nyasaye ka ok okalo kuome nikech en yo en ngima en adiera mano nying Yesu Kristo ja Nazareth awacho niya kawuono dhi rumo te ok dong ubed machiewe nindo batami nindo okadwa ng'e kumo aye to gima ng'eyo ni ok odong obed makiwuotho tigori kendi nikech chieni okadwa ng'e kuma jachieno aye gima ng'eyo ni kuom nying musiko nying Yesu ja Nazareth odhi wei okine makwongo wei ka yale TV ine katikati bag ji be okibigik itie joma ning'e kama pod rito mondo Nyasaye otimnegi Yesu wacho ni gimoro amora mwakwaye nyinge to wacho no Otieko te Msalaba Kalvari chieng' moro ka yale piny Migori higni mabeto gwarore mor gi Yesu rabi mowacho ne nyinge kende to ne nitie jayalo mane warito kwa kamoro Otieko chako yalo kuchopo gotieno to biro Maita glory winjori sana onge ng'ama chalo kodi poko yudi ok bi yud be to anga miye microphone mondo yal wach mano chunya kapala wach mano miya ywake ot mane wendo magonduru apako rabi wanko ka microphone mondo yal tanga inya gi ng'ama keto lwete kuomi awacho ne tang gi ng'ama yie lwete kuomi nikech inyalo rwakni nyaka chunji ne Yesu wacho ni ok ni joma luwo ni ruoth girwako le prombe to ginundiegi mano wach ma wacho nikech Roho Maler chuna mondo awachi tang gi kanisa mileme tang gi altar mitere gigeni tang gi kendo mar misango michieme to an chako yalo kako biro makoro nyaka ema ndekni en bende ide chiende kawatieko to jiworo mano teko manade to wacho anta winje chunya ni mano awinje chunya ka Roho mar Nyasaye maliw maler roho mwa malo tama ni mano kuteko but because ji mang'eny onge kod roho gineno ni gino teko Nyasaye dhi kama nolosna mar nindo piny ochama wi ok tiye kod Nyasaye ang'o madango denda ang'o matima kae ni gi roho to nyaka dhot midonje midhi lemeno roho dhi wuoyo kodi an roho no tama dhi e chokruok manolosna gi jodin moro tama kan kick step ma jogo duogo dha koda seriously ne ok dwaro na mondo kika dhi e kanisa no kata mondo kadhi e chokruok to roho no dagi bed gi roho manyisi adiera mar kama intie nyalo dhi kamoro Migori pigi lepi eka kadhi mona nindi to roho ng'ato wuoyo koda gi teko Nereah my glory vision torobo kontorabakwa alur adang ni akoni ayene kateti nini an
to kona ni neno teko mutie emacha tanyise na nene to kona ni macha teko na andro Jehova Nyasaye manyalo gik moko duto macha teko momedi teko mong'iew awacho mokwongo ni na ywak e ot manene wendo sama Jehova ge teko mang'eny obiro mokona ni teko nok mare teko motie ema sama jalcha yalo ok mare mano teko mong'iew teko momedi nago uwi makoni Jehova ka ok nyal tiyo koda tok na ng'iew tok na medi kayo tilimo ti koda to tie to me medo kende ng'iew ok amed teko ka ng'iew tanga hinya ki kanisa midonje nisa mokinyalo goni ni te luare chalo jandulume gima luari tikia but kate luar kidugo to in magi chandruogi cha nikech en teko mong'iew teko momedi Nyasaye wachona an winjo ka Jehova gondure ita wachona maler na ywak to mano miyo an okjite mawachona warwa dhigo apana ro nyaka miya otherwise no nikech ro elo gik mopondo chieng' moro kadhi lemo ne adhi chokruok moro Papilan ka to wachokore mawju chiendo wuok not matin kabisa to kakoro watieko wadwa wuok temiya nyako moro ni awach ni mondo akel ni nyako ni ng'amo wacho ni mama gi ong'eya ni to ere kako hori ira to nyako matis maratego tek kabisa nyara bandu wacho ni shaombewa si ombewi tena to jogi chuno ni nyaka lemne to gochonge piny to kono kago oselemna tachune mondo gochonge piny to goyo to mada ket ko lwete wiye kama to fuyo mogo wadhong malo ne manjie dek to kolor piny to luare sofa krungut wiine sofa kende gikore gi ni piny to dhi ire to kona ni in bende ni abiro chokrogne abiro chokrogne to penje ni an ing'eya to kona ng'eyi anini ga ikiyo nino ora kod thuol maduong' mondo twejo Kristo to ini tama tweyo asetemi titama in mimi abiro chokrogne atweyi kawuono apenji an inyalo tweya in giteko mane ka teko Kristo nie iya to Roho Maler opong'a ok inyal to kwa ni kawuono rado kod ndigindi kono nie ta winjo ka rwako chuny moro rwako ngima moro ngima mopongero rwako achako kedo gi Satan glory to wachona apente ng'ami nyamlichi to wachona nyeng moka bi wachoni ke TV ka ji neno gik mang'eny ji winjo mang'eny to koni donge an ng'ane to in ng'ane mangima koso motho ojati Nyasaye mamalo kabisa jal mani wuoyo koreno ma ji luwo bang'e kama kalwang'ni kama ok na wachni to kona ni apenji in ng'a ni an ng'ane tapenji mangima koso motho ni mangima ukwane nimetoka kusimuni ingine wadho moko de Kiswahili okwa chandre nimetoka kusimuni tapenji ulipotoka kusimuni umekuja kufanya nini nimetumwa nifunge wa Kristo adwane tang gingama yelwedo kuomi tang gikanisa midhiye okte to kona ni ini tama kawuona rado kodi be in me abiro chokruogno chako noyona apendo nyathimi wuoyo kore ne tibiro omogango ni ma agent na mamako na ji kelona tarwake kusimuni aserwako pastors madongo aserwako jodolo madongo ine mitama apenje ni ka jo madongo tiserwako to an matina tinani yani atini kicheo tadung ki Kristo anta taminade ne wakedo giko mar lamo no surrender mu kneel down before Jesus apoyo duong no Yesu wacho Otieko Duto msalaba mane modong kuomi mane
kel gimora mora mukwe nyinga na tim teke polo kende penyo semia amayo jolot ko jo teko gi ngomi winjo kudong ngomi winjo ka wuthe dendi ngomi winjo ka ringe pachi awacho na ngomi neno ngoma timoreni nikech Yesu Otieko Duto Msalaba Kalvari chimora biro satellite ka to kadonjo mama shinta glory to kachako wuoyo to jachien wacho na kor dhako moro hey kawona ayudi rado kudi to wange wuok winge nego wuok ngielore asema nyige lala kawona rado kudi to luonga gi nyinga Nereah kawona rado kudi peni akanye mirado kolani ni dwara kanye ni wanjo chinde muk Nigeria agondo Nigeria gi Kenya donge bornde di wuok Nigeria ni biro manyo Nereah Kenya sahau Nereah ja Kenya to winja Nigeria kawuono irado gi ja Kenya mopong gi teko maro maler no madong hi kangi kanisa tingeyo mama ni gigo pede kanisa modhi kanisa jo Nigeria ukona ni nangeyo ne karado kodi biro tieka ta kwanga tieki kapok tieka motemo no gwe gini gi utugo tangi kanisa midhiye ilemo kani kusedi ni jidhi beirado gi teko mar Msalaba Kalvari makurado kodi to kuongo dhe to tuoche dhe to jochiende dhe to ngima biro to ber biro to dhier dhe gimora mora dhe nikech Yesu nigi teko no te bedingi ni nyalo tero misange kendo magigi rumo ini tero to kar mondo medri to gigi medo firi sika medhe back to zero nango nikech kendo mikete gigi oko winjore ano kako ni bie kanisa na ana shapeni haya opachi nikikidhi ni jede Yesu wacho tija koro rumo Otieko Duto Msalaba gimora mora mukwe nyinga na tim teko tepolo kende penyo semia asema joloch kor jo teko duto mane gin go akiani teko mane kuomi maditam Yesu pudho enango maditam manwar wuod Jehova enango manyalo chunge nyimi Yesu matame tialo piny matieki ka Yesu miyo Petro wuothe wi pi ka ng'ama wuothe lo motuo mari no mane enam wuothe ka ng'ama wuothe lo apenji mari no mane to ne kanye beng'eyo ni Yesu nomako remo manosichwer kuom dhako moro higa 12 momaka jal manobede hekalu winya 18 kalwe total ka Yesu donje kalu to chango ang'omo mi leo ge chandruok to Yesu sebiro mondo ruodho tim gik mabeyo ratego ne ka ingeni wang Batimeo makatimeo no muoch moyepo nikech orado gi Yesu gima sandi momiyo go dai din milemeno nikech poke rado gi Yesu raching kamarando sio ke rado go nyalo go jochiende man kuomi hedon magi gore piny kirado gi Yesu maber to lure madhi kirado gi Yesu to dhiere madhi yani Yesu ka ng'ato rado go to loko ngima ng'ato jawer moro wero ni luonga nying no wuone nying winjo Yesu winjo nyinge sama nitigi nying Yesu Mesia Rabi Emanueli Osana Komanda Raboni mitiyo gi nyinge e protocol mowinjore an ka karutho ora monda wachni nitie tekono ingene samane sando Yesu tinego negi paro ni gitieke to mane that was the birth of Jesus sechego uchako chier manyien
Angoma sandi. Ni no dhena kajuoga. Oh giran rad kodi Yesu mano kende misigu miti. Mano kende. Hallelujah. Awinjo kadwaro mondo dhi aleme gi dhako moro gi dichuo moro gi nyathi moro nyathi kich nyathi moro masomo to fionge nekech wuorwa e wuon fedha gi dhahabu. Ne Yesu chuno Petro ni Petro. Jogi dwaro suchio Kaisari. Dhienam mak rech. Rech me kuongo yudo eldande. Gole dinari mondo chul mari gi mara ne jogi. Be ing'eyo ni ruodhwa niga account nyaka I rech. Ng'ome dwaro en pesa. What do you want before the Lord? He's ready for you. And he's here, he's waiting for you. Kono ruodhwa nigi teko. Mondo tem gima chunyi dwaro no nikech kedonjo kuome ma urado gi Yesu. Siepwa. Sama no urado gi jochiende mar wuod dhako manotho, wuod dhako machiel. To golo mana chik ni kaw kitundu keta piny, ket piny. Jigo duru sa oromo, idhi hike. To golo mana chike mugolo. Teko te. Polo kende piny. Be nyalo dwaro teko ma Yesu ni go, mundu Yesu dage igi teko. Jo wero niya. Ni ana dwaro teko mana kum Yesu. Munda logo lwenja me piny. Be idwa dak kum Yesu, mundu yud teko man kum Yesu. Kech teko te. Dwar ni go, to semiwa. To ango golo chik. Kaka no golo chik ngi mana katho. To golo chik ne chunje mag tho. Wacho ni kete upiny. To koni wuod dhako machiel. Wogo ketho. To chunje mag tho modhi to kaw nyathi cho miyo wuon mingi. Akiana ng'omi winjo kumoko, ang'omo moko. Dwaro sebiro gi teko mang'eny. Ang'omo moko midwaro mondo ruoth otim sani. Ang'omo moko kum remo mano chwere Msalaba Kalvari, kum nying Yesu ma Nazareth. Ang'omo winjo ka sandi. Nyingno nigi teko ndiki. Walamo kodi. Wago erokamano ruoth. Osebedo malong'o ni. Nikech ondiki ni teko te polo kende piny ni semiyo Yesu. Ondiki Yesu wacho Msalaba Kalvari ni Otieko te. Ondiki ni Yesu wacho ni gimoro amora mokwayo nyinge obiro timo. Ondiki ni Msalaba Kristo nomayo joloch kod joteko mane gin go. Ang'o modong'? Onge modong' ruoth. Ma joloch. Ma joteko. Teko te magi. Tim nikech okwai. Apaki rabi. Nyingi musiko yud duong'. Lami ka chunyi oseyie setimo. Erokamano ruodhi kwe ruodhi era. Nyingi musiko mondo yud duong' Baba. E nyingi Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. An ma wuoyo kodi ni. Ma Nyasaye omiya wach mopong'o chunya mondo awachni. An Bishop Nereah Mbewa. Mawuok e piny Karachuonyo ka Uma, skul mar Kandiege. An nyara sembo kanyikela modak Ndhiwa, Rangenya skul. Anya jaduong' manosenindo Rufus Agola Boy kod mama Ludia Kech Agola mabe yando nindo Januari. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Wantiere e kamora mora midwaro ni biro rumo kodwa. Ang'eyo ni chunyi di gompo mondo ibi walem kodi bede kanisa wa kata inyalo dwaro mondo inena, kata inyalo dwaro wach moro, kata inyalo dwaro lamo. Ok adwa kwano. Kata inyalo tini Nyasaye mago kadwa wuoyi. Kaw namba na 0 7 2 0 3 9. Excuse me. 0 7 2 0 4 0 3 9. Achiel 3 warado isa Nyasaye. Hallelujah. God bless you.